Yes. Abro kuonde ma wiyo wil go to ni parna wili ja picha ne openjo wach dispensary Masiany. To kendo barabara moro. Wili ja picha mano wuod Kogelo to en jadala wa Maranen kanyo. Koro nitiere dispensaries ma nyocha wayao kendo moko bende wan go e budget wadhi yao. Okay. Ne wayao ne wayudo ka dispensaries moko no oseger, moko ne poko rumo, moko no oseger to poko yao mang'eny. Okay. E thuolo ka pok adonje office. Gik mane mono yao mang'eny en ni moko ne poko tieki to gi nok mar jotich manyalo tiyo. Koro e Nyatike ne wayao Mariba dispensary to gi Tulu. Mariba nitiere Makala Kanyarwanda, Tulu nitiere Got Kachola. E Kuria West ne wayao Nyamuini dispensary ni Hispania Ward to gi Taragwiti Makerero Ward. E Suna West ne wayao Nyalganda dispensary e Wiga, Kioro dispensary e Wiga. Mano e Suna West. Aeto e Suna East ne wayao gi Adeko Boke dispensary e Kakrao, Mwache bende e Kakrao to gi Nyamuare e Suna Central. Aeto e Uriri ne wayao Benga dispensary East Kanyamkago. Aeto Kotedo dispensary e South Kanyamkago. Aeto e Kuria East ne wayao Wangirabose dispensary to gi Kebaroti dispensary. Wangirabose nitie Ntimaru East. Aeto Nyabasi West mantie Kebaroti. Aeto Awendo ne wayao Alara Nyambija i North Sakwa to gi Kodwogo i West Sakwa. Aeto Rongo ne wayao Njiri dispensary e Central Kamagambo to gi Koyar dispensary e South Kamagambo. Okay. Koro nitiere ma wan go e chenro mibro yao pod midhi yao machiegni. Okay. To ka ang'iyo e idalawa ma Kogelo ok ni wana hach. Sami neno ni nitie